Sisi tukija kwenu mambo yenu hatufanyi nini? Kopogre gi mano, landruok mar kute mag ayaki kowuok kuom miyo nyaka ne nyathi medore e thoth counties ma pacho ka. Maka to bedo ni report mano mar KDHS higa mar 2022 to noyango ni atamalo maduong' mar mine e pacho ka konyore e osiptende. Kaluwore gi report mar duol matayo chenro mag gayo tuoche e pacho ka mong'ere kaka National Syndemic Diseases Control Council. Kato bedo ni kwan jogo magama ayaki odok piny. Luoro nitiere ni nyithindo mang'eny nyalo bedo gi tuone. Dano Londe leronwa mathoth. Lipot mogol kod duol matayo chenro mag gayo tuoche pacho kae oyango ni landruok tuo ayaki ne nyithindo minyuolo kowuok kuom minegi medo idhe counties duto ma pacho ka. Kata bedo ni kwan ji manyien magamo kute mag ayaki odok piny gi atamalo 47 e pacho kae kipimo gi higa 2019. Lipod National Syndemic Disease Control Council oyango ni counties manitie nam chumbi nigi medruok e kwan nyithindo magamo kute mag ayaki kuom minegi. E higa 2021, kaunti ma Mombasa nondiko atamalo 6.3 mar landruok kutegi kuom miyo nyaka nyithindgi, kwan mane omedore gi atamalo 1.6 e higa mar 2022. E kaunti ma Lamu, kwan landruok ni omedore gi atamalo 1.4 ka kaunti ma Taveta nondiko kwan medruok mamalo gi atamalo 2.9. E gwenge ma ugwe, kaunti ma Wajir landruok mar ayaki mar miyo ne nyathi omedore gi atamalo 2.3 kowuok atamalo 27.3 e higa 2021 nyaka atamalo 29.6 e higa 2022 ka kauntis mag Mandera gi Kitui omedore gi atamalo 2.1 moro ka moro. E gwenge ma Imbo, kaunti ma Vihiga omedore gi atamalo 1.9 ka Busia kwan ni omedore gi atamalo 1.8 e kind kauntis mamoko. Kato bedo ni counties mag Nyanza ondiko kwan mar dok piny landruok kutegi kuom miyo ne nyithindegi, landruok mag kute mag ayaki e counties mag Kisii kod Nyamira omedore gi atamalo 0.6 gi 0.2 kaka giluoreno. Lipodni oyango ni landruok makamagi kelo luoro kendo nyalo keto piny Kenya kama rach, to moloyo sechegi mar riwruoge ma osebedo ka siro piny Kenya noyango chungo sir ma gichiwo ne Kenya ni chenro duto mag kute mag ayaki kochopo higa 2030. Bende lipodni oyango ni ji 20,997 nowito ngimagi ne kutegi mag ayaki e higa 2019 kipimo gi higa mar 2023 ma ji 18,743 osewito ngimagi gi tuoni mayango dok piny ma tho gi tuoni gi atamalo 12. E kwan ni nyithindo ma wito ngimagi nodok piny gi atamalo 47, rowere atamalo 15 ka tho jomadongo nodok piny gi atamalo 3 kende. Kato bedo ni report mar Kenya Demographics Health Survey higa 2022 noyango ni thoth joma mine ne konyore buo joma olony. Penjo maduong' en ni ng'ikruok ni kanye e lweny mar geng'o landruok mar kute mag ayaki kowuok kuom miyo nyaka ne nyathi. Diana Olunde, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore gi mano, jokanyo mag kamiti mar od bura mochung' ne loso budget ogolo ng'ur margi e wi chenro